Loki, come on. You. Well, Ling. Come on, Ling. Todi. Go to pee. Come on, no. Minna rudori wani. When you know. Kanyo. Come on, no. Hey. Tataya. Hey, Negi. Pia manegi mo ko kama maponi mama konyi. Mama konyi. Nyaki winyi mata kero. Naga piwoke doge. Naga piwoke doge ateri. Kamano. Eh, ini nyaka mula. Manya. Mama kiseru wewe. Bogi ruma we tugi. Inega, wachi mami nega. Mami nega pibe nega. Come on now. Hey. Ya que se soroma. Hey, ya te kude dala kadiwas. Anyano. Rigi di maleni goko. Ma duro soya ora. Ubiro kaka yo kuot. Wala di muolon. Na di kodi kumon. Anyano ino. Ya tu baya kude na yera. Kadiang maruhat. Anyano yes. Kalamindi. Ramogi kar chunja lunya kwa Ramoga Jwanga nyithindo weche gi ng'eny iluongo kanyo ni Kalamindi min Jackie mamare kaka Jackie pod dhi nyime gi school sani no dhi swimming aneno kanyo ka pi no modho pi koro chando mama ne sate aneno kanya Dendi Rodo Dhiambo nitie studio ka oikore mar keloni kanyo weche manyiena adimba kaka le nyakalondo mar Ramogi FM kar chunja lu. Weche manyien e Radio Ramogi kokelne gi Coop Bank. Machiegni to mokwongo magithondo weche mabende waikonye gi laksechegi. Jatend piny Migosi William Ruto dok ne chenro mar sirikal mano mar chiwo sir ne rowere kokalo kuom agulu mar Nyota. Migawo mar somo lando ni obiro tema pedha ne atamalo 40 mag jopuonjre mabendo serem donje skunde mag senior nyaka gie sani. Jaod bura manyatike Tom Dege obogo mare ure kod jopiny riembo kontrakta mabende nomi tenda mar gera paya Mama Sarasori ma nyaka sani gedo mare osechung kuom thuolo malach. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni Jatend piny Migosi William Ruto odok ne chenro mar sirikal mar chiwo sir ne rowere kokalo kuom agulu mar Nyota. Koloso e alap ma Kasarani e boma ma Nairobi, jatend piny oseyo josiasa makwedo aguluno mar Nyota kowacho ni aguluno osekelo sir ne thoth rowere pacho kae. Aguluno mabende biro chiwo sir ne rowere maromo 820 e pacho kae mangima ka rawera ka rawera mabende biro yudo omenda maromo shillings 20,200. Nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics. Kwa sababu mimi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. Kata kamano Ruto wacho ni rowere onego mi sir mowinjore pacho kae kalure ne gine jotelo mabiro kinde manyime koyango ni sirikande oseketo kare chenro mar chiwo puonj mar lony manyasani kod manyonegi tije e pinje maoko. We are not just giving you money. We are also going to train you. We are also going to mentor you. We are going to walk with you. Ukitoka hapa leo, tutafuatana na wewe. Tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba yes, Allah, kwani mnafikiri hata tunawachana leo? Mambo bado.
tutaambatana na wewe, tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani. Kama iko na matatizo, tutakusaidia kurekebisha namna gani, mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuachane na wewe. Na vile vile mimi nataka mjue, hiyo 50,000 bado itahitajika pesa zingine. Tutakueleza mahali utaenda kutafuta pesa ya kuongezea, ndio ukisonga mbele unasonga na sisi. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki kanyakla kod jotend migepe mopogore opogore kaka Wycliffe Oparanya, William Kabogo, Salim Mvurya, Alfred Mutua e kind jotend migepe mamoko ne oyuoro e nyasi makamano e alap ma Kasarani boma Nairobi, mano mabende noneno ka rowere 14,000 mabende wuok e kaunti ma Kiambu, Nairobi kod Kajiado yudo omenda kokalo kuom chenrono mar Nyota. Kwa muda mrefu program za serikali zilikuwa zinaangazia watu wenye masomo, watu ambao wako na ujuzi, na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Huu mradi uko katika kila ward ya taifa la Kenya. It is an inclusive program, 70 per ward, and today young people, 70 of them from all the wards in Nairobi, in Kajiado and Kiambu counties will live here with half of their money, 25,000, 3,000 going to their savings and 22,000 going directly to support them to start their businesses. Jagoro mongirore e migao mar ohelni matindo kod mago manie diere Susan Mangeni bende owacho ni rowere go bro yudo puonj kuom dweche 6 ma bende bro konyogi e bero ohelni magi. Hii program tunataka kutembea na nyinyi for a period of not less than 6 months. Mkimaliza hivyo tutawakaribisha katika MSME sector ili sasa mkue wale ambao mmebobea, mnaweza hata sasa ku access millions of shillings kuboost biashara zenyu. Mko tayari? Komachele ni migao mar somo lando ne obiro tema pedha ne atamalo 40 mag jopuonjre mabendo serem donje skunde mag senior gi sani. Jopuonjre go monego beni donjo e grade mar 10 ka e ote mar odiochieng' manyoro migao no mar somo ne olando ni atamalo 61 mag jopuonjre monego beni donje senior schools osedonje skunde go ka atamalo 97 mag jopuonjre monego beni mabende notieko grade mar 6 kendo onego beni donjo JSS bende no sedonje skunde mopogore opogore pacho kae. Kakoro migao no wacho ni chal kagima nitiere nok mar omenda go mag donje skunde kanyakla kod midhiro mopogore opogore mabende osemiyo moko kuom familia ok nyala tero nyithindgi mar mondo mi oriwre kod nyithindo mamoko e donje skunde go mag senior schools. Kakoro migao no lando ni obro chako timo pedha ne jopuonjre mabende nyaka sani poko donje skunde go mag senior schools. Jaod bura manyatike Tom Odege obwogo mari ore kod jopiny riembo kontrakta mabende nomi tenda mar gerapaya Mamasara Sori masani gedo mare osechung' kuom thuolo malach. Odege mabende ne lose sub-county manyatike owacho ni giserito kuma ming'a mondo mi kontrakta no tiek gedo no, to mano poko timore ka koro gimiyo mana kontrakta no dwe achiel kende mondo mi otiek gedo makamano. We cannot have a contractor on a road for more than 4 years doing nothing. As the MP of Nyatike, I'm making an announcement here today. In the next 1 month, if Bogri cannot come back seriously to work on this road, I'll use my people to eject them from this road. And it will not be kind. Ejecting them on this road will not be kind because they lose their property. It will not be made of roses. Apaya Mamasara Sori en achiel kuom apeyni ma jatend piny William Ruto ne osingo ni ibiro tiek gedo mare e kinde mabende notimo limbe e kaunti ma Migori higa mokalo. Jaod burano bende koro dwaro ni mondo mi sirikal ochul jotich mag piny owacho matiyo sub-county no ma Nyatike. I know we have people here who are working from different corners of this country. The status of hardship allowance in my constituency, we are pushing for hardship allowance to be paid in this constituency. I know we are still meeting some challenges when it comes to budget. I'm meeting the Minister for National Treasury tomorrow, and I hope we are going to agree about it, so that come July this year,
we can implement hardship allowance for those who are working in Nyatike. Piny owacho e bwo Coast Water Works Development Agency sani dhi nyime kod chenro mar keto sola e kar keyo pi mar Baricho mantiere kaunti ma Kilifi, ma bende geto duoko chien kwan omenda magisebedo ka gichulo kambi mar Kenya Power e keyo pi e gwenge mag Mombasa kod Kilifi. Jata chenro mar gedono Medusa David Kanui wacho ni Coast Water osebedo ka chulo Kenya Power omenda maromo shillings milion 60 dwe ka dwe, ka koro geno margi en ni omendano biro dok chien kod milion 10 ka gedono oserumo. Over the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi counties. Currently, the bill is about 60 million shillings per month, but World Bank agreed to finance this as part of the Water and Sanitation Development Project, WSTP. We negotiated and they agreed to do this solar power plant so that it can reduce the power bill for this plant. We expect that this project, after it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month, which means Coast Water and the water companies and the consumers will benefit by saving that 10 million. Chenro mar gedono mabende osira gi bengi mar piny ngima mano World Bank ne ochakore dwe mar 10 higa mokalo kendo biro muonyo omenda maromo shillings milion 670 e otielo mokwongo. Currently it's completed 60%. It's still work in progress. By the end of this month we should commission the first phase of it, the first phase of phase 1. And then now we can now finish the other one by mid-February. The purpose of this particular project is to cut costs, to lower the operational cost for the Coast Water and the pumping that is going on from here. We believe that once this is operational, it's going to help the organizations be profitable and more sustainable. Mane mabedo kelo wegi ko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gitu magetho weche mabende ne waikoni. Jatend piny Migosi William Ruto dok ne chenro mar sirikal mano machiwo sir ne rowere kokalo kuom agulu mar Nyota. Migao mar somo lando ni obiro timo pedha ne atamalo 40 mag jopuonjre mabende oserem donje skunde mag senior nyaka gie sani. Jaod bura manyatike Tom Dege obwogo mari ore kod jopiny riembo kontrakta mabende nomi tenda mar gero apaya ma Masara Sori masani gedo mari osechung' kuom thuolo malach. Mane mabendo kelo wae giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gi watudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi Coop Bank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Bidwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo. Yud hola mar mobile loan sano kidiyo star 667#. Coop app kata Yeah app michiwo nyaka shiling milion 1 ne customers maloko hala kod nus milion ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay Prepay Card ne nyathini. Keto omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank. We are you. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni jotugo matugo tuke adhula mag
Fustal osechako timo orako e alap makasarani Indo Arena motelo ne tuke mag manyotiko mag tuke mag pinje Afrika. Timno mabende oting'o jotugo 14 kendo itayo gi kocha James Omondi biro rakore gi tim mar Namibia itelo mokwongo e kind tarik 3 gi tarik 4 mar dwe mar 2 kapok gitugo tielo mar 2 ndalo 3 toke. Ponono ni Kenya oloyo Namibia to gibiro rakore gi Libya e tielo mar 2 ka jaloch biro riwore gi timbe mamoko 7 kachiel kod Morocco magin jobag tukegi e tuke mag pinje Afrika. Komachielo ni tim mar Senegal obedo joloch e tuke mag adhula mag pinje Afrika higa mar 2025 ne obedo joloch e higa mar 2025 toklo jobag tukegi Morocco e finals mabende no bagi e alap ma Prince Abdullah Stadium e boma ma Rabat. Golno makende ne olo gi jatugo Pepe Gaye e dakika mar 94. Stays on his line, the opportunity gone, and maybe now we are going to go to extra time. Robert roars and erupts, but for a very different reason. And here's a man who's got all the mental strength in the world, maybe lost a yard or two of pace, Sadio Mane, but he inspires an attack. Senegal thrust forward. Pop game! Sensational! Stellar! Supreme Senegal! Maybe in extra time they've produced the moment. And it's Pop game with his third of the tournament. Senegal score their first ever goal in an Africa Cup of Nations final. The final whistle and Senegal seal the sensational success. Sadio Mane becomes only the third player ever to win multiple AFCON titles to go along with multiple CAF African Men's Player of the Year awards. He's in a league of his own with Roger Milla and Samuel Eto'o. Watude kora makanyo sapar ne weche mamoko mag tuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Yo permission pona bimana sherio uta yo kende ki mobembo moninga ngai wa yo sheri na bimiteo na mekaki kaka na bimaboye Kinshasa batinga miso ye mobembo papa zalili wate malamu sheri lelo zongi kama tangai to bimao bango bamona baluka kinga na likambo bongi sangai na dendao bango bamona bapusa kinde monoko uta yo kende ki mobembo moninga ngai wa yo sheri na bimiteo na mekaki kaka na bimaboye Kinshasa batinga miso ye mobembo papa zalili wate malamu sheri lelo zongi kama tangai to bimao bango bamona baluka kinga na likambo bongi sangai na dendao bango bamona bapusa kinde monoko eba il est beau yemboka kendeki mobembo moninga ngai wa yo sheri na bimiteo na mekaki kaka na bimaboye Kinshasa batinga miso ye mobembo papa zalili wate malamu sheri lelo zongi kama tangai to bimao bango
nakosenga yo permission pona bima na yo toke kotala bana Afrika jazz bazongi na lipopongo bandeko nakosenga yo permission pona bima na yo kaleni koroshero na mojos bazongi na lipopongo bandeko nakosenga yo permission pona bima na yo Roger de Pisana Willy bazongi na lipopongo bandeko na kosenga yo permission pona bima na yo Mwena Jeff bana Africa jazz bazongi na lipopongo bandeko mama pona bima na yo toke kotala bana Afrika jazz bazongi na lipopongo bandeko na kosenga yo permission pona bima na yo kaleni koroshero na mojos bazongi na lipopongo bandeko na kosenga yo permission pona bima na yo Roger de Pisana Willy bazongi na lipopongo bandeko na kosenga yo permission pona bima na yo Mwena Jeff bana Africa jazz bazongi na lipopongo bandeko Maramogi Radio At Stanley for back and bold ideas. Karchunja luo Nyakora Mugajuanga Monday Majabera hinya neno kanyoka Wood Nyachula girl come in ilo kanyeni Kirafa Wood Nyachula dodo nyoka Monday Mabera hinya Nyakora Mugajuang Chendruma Donse Monday edition Kikidi Mabur Kata Mana Martin ni KHK Raf duwake luni vibes na ma lyrics noma sana kakale Nyakalondo Maramogi FM Riti Uru Masani Mama Mbuyu Mama Chibu Iwinjo Ramogi Radio Vichegi podala na la ni awagirinji Vichegi podala na la ni awagirinji Rinanya jodongo gini nene nyasayo pango chon Ochuna engimana Irakende nyagivini lerana mama Chapa ilani Irakende nyagivini lerana mama Vichegi podala na la ni awagirinji Vichegi podala na la ni awagirinji Rinanya jodongo gini nene nyasayo pango chon Ochuna engimana Alois Rodi